Jaramogi erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaune wang' sai chenro moro mar buch jopiny. Wan gi wendwa modhial mosedonjo e studio kaendi, Mheshimiwa Ruth Odinga ma en jaod bura ma Kisumu County mangima. Erokamano ahinya kuom sechegi Mheshimiwa. Erokamano. Ing'eni sani koro osechopo higni 32 nyaka ne Jaramogi Oginga Odinga wewa, to en dweche 3 nyaka ne Raila Amolo Odinga bende wewa. Udhi nade kaka familia? Wachaka ne kanyo kapok wachako weche mag siasa. Ing'eni samoro ji wigi wil ni un mana dhano. Udhi nade? Mokwongo adwoko erokamano ahinya. Adwa ni mondo amos jonena mag TV Ramogi, kendo mondo agonegi mos ahinya kuom lalo moluor Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga kata ka wan bende walale, to koro ong'e ni ne en ng'at jopiny, kata wan ng'enyne ne wasewene jopiny. Koro ang'e ni nitie jopiny mang'eny man gi kuyo e wach thogni. Omiyo kachakoga, takwongo agonegi mos kuom lalo moher, moluor, mane ji ohero ahinya, moluor Raila Amolo Odinga. Ka ae mano, kasemosogi, to koro anyalo chako rawera. Ekuongo amoso ji koro kachako loso. Eka koro anyalo chako penjo penjano. Ing'e ni tho mar Jaramogi Oginga Odinga, unu tindo ok nuneno, wan to wanene. Ne en tho mane hera mane jopiny ohero godo Jaramogi, to gi ndalo cha ne waneno ka ne en gima duong' ahinya. Jaramogi noher mane ndalo ka ting'e ni ne onge mtokni mang'eny gi eki, ne onge simbe mane ji nyalo goyo, ne onge kata ndeke gi chopa matinde waneno gi. To dhano nochopo kar rombgi bondo kang'o mondo ik Jaramogi. Ne waneno joma ne obiro gi Tuma, joma ne Turkana, joma ne North Eastern, kata kaka ne gichopo nok wang'eyo. Mano nomiyo waneno hera mane mar Jaramogi, nwach waneno ni ne en godo. Ne wadogo aneno gino e thog Raila. Kata sama lose kodni, dala pod pong'. Pod ji biro Nyaka kawuono. Be nung'e ni en gi hera ma jopiny nohere kamano? Koso un be nobuogo? Ok dawach nobuogo ahinya. Nwach hera mar Raila ineno kamoro amora midhiye. Kata sani wan be watemo, lakini ok dwawach ni dwachopi. Nwach Raila kata ka niwinjo ni ne biro kamoro, to piny te otuka tuka. Kata mana dayo mane oling' koro ila gweng'. Kata mana ng'ama ne nikech kayo koro kech owe kayo, nwach odhi mana ranga Raila cha oromo. Omiyo Raila noher, to kata kamano i tho, te mana wanene ni nyaka sama lose kodni. Nyocha jomoko aneno ka wacho Al Jazeera ni hera mane gineno, pok ne gineno ga hera ma gineno ka ochiw ne Raila Amolo Odinga. Niwach wuoth ma bire inyalo mapim maduong' gi kaka ne gineno ga mar pop. To sama lose kata kodni, kata mana sani dhano pod biro. Jomosechiko, nyaka jotelo madongo, nyaka president mochiko ni pod gidwa biro. Niwach kore ka sani ni pod wan gi nyech pod ji ng'ado kek mar Yesu. To pod kore ka giwacho ni eka koro gitieko ni higa ni skul ochakore, kore ka ji pod dwa biro. Ma higa ni te pod unyalo bedo gi welo? Ok birumo, niwach kata mar babane ma Jaramogi ema pok orumo ga. Wan ga gi welo nyaka sani ma pod biro neno mana kama noyike Jaramogi. Koro mare ni kang' iriwo gi mar Jaramogi no, to kata gi mar Fidel be nitiere mana gi joge mabiro mondo ne. Koro miyo pod ok dhi rumo wuoth ma waneno no. To mar jakom ni opuonjo wang'o kaka familia king'iye matut? Anto tho mar jakom ni omiyo aneno ni bolruok ber, kendo omiyo aneno ni mondo ng'ato dhano heri ok inyal chuno hera. Dhano heri niwach gima timonegi gi chuny mibedo godo. Gimoro nitie ma iwacho ni legitimacy. Legitimate nyaka ibed gi gimoro, gi utuni, gi gimoro mamiyo dhako heri, dhano heri. Raila Odinga ne en ng'ama nigi time, ne en gi chuny. Koro man bopuonjowa, nwach kane wane kata tiende, to wanyalo kawo for granted ni koro ne wane tie Raila, bine chamo. Aneno kopuonjowa ni sani nyaka wabuogi mondo wabed ni wapende wa embrace piny, walos gi jopiny. Nwach ni oumo kama duong', kama nyo Raila Odinga oumonwa, kata mana ne jo Kenya. To koro wan as a family
nyo en otiekowa wan nyo ne obet en manyo en buombo manyo en buombe manyo waimore to waneno kaka wabet kata idhi mana ka piny tek oko kucha kiduogo en kata gimoro timre ne kata owach ni nosemaye kura kawuono to in makoro kendo idhi ywak kire to en momaye cha to in makoro dogo hoyi ibeda beda gi chuny in makoro onego ni hoye cha in makoro kendo hoyi kidhi wacho ni jogo mbawa kendo to en mokoni ni beda beda gi chuny mane ngama ne Raila en nokewoga shitem noketo chien to mar ji niwach naneno ka ji biro kata to wachone ni Raila an ng'eni an adwaro nayud kompni an badwa ni koro ilosna gi ng'at manoloye nogono mondo koro miye gimoro kino kipare to en to koro to winjo nade en to dong' oko onge gimoro omiyo ne en gi chuny to puonjowa ni nyaka wabed gi chuny nyaka wariwre to nyaka waherre kata mana kaka Joko Odinga. Riwruok miwacho ni ma wach moro liekore ka ni sani Joko Odinga gi Joko Oginga yware wach ODM. Mokwongo gima buoga ni Joko Odinga gi to gine mage to Joko Oginga gi gine mage niwach wan te wan nyithi Oginga ochakro buru obed Raila Dawato Ogola Kinyi Wenwa nyaka Ndhiambo nyaka Nyangi gi nyithindo mamoko baba wa niluongo no Oginga mane wuod Odinga Odinga no ne wuod Raila koro kata ka nitie nyathine moro man bende ochako ni Raila Odinga mane Raila cha bende wuod Odinga to chako wuode kwargi to kungiso ni wuode no ken wuod Oginga wuode ne wuod Oginga koro Raila en wuod Oginga Oburu en wuod Oginga an be anyar Oginga to wan ni kwa Odinga koro mabedo versus Odinga versus Oginga ni gine te ene mane mano mokwongo ng'isi ni en gimoro ma ji create ni mondo kel rift moro ni wan Joko Odinga versus Joko Oginga wana ni kaka diher tiyo gi nying an ochon kiranga this na primary nyaka nanga Ruth Oginga sani aduka loko mani Ruth Odinga ne fancy na but ana Ruth jaro Oginga Odinga to kiwacho kamano nikech gima notimore Kibera Oburu Oginga nokwongo dhi Kibera kaso bang'e Winnie gi Junior obiro bang'e to ne ogin gi anko margi ne ogin gi anko margi men Dr. Oburu mane mo ji wacho ni nitiere pogruok e familia ariyo familia mar Oburu to gi familia mar Raila wan wawuok e familia man gi demokrasia and ka Winnie be nowuok to anko ne be nowuok tapani achiel mane wantieko pogruok nyalo mabedo mang'eny godwegi but an gi mang'eyo ni wan kaka Joko Odinga wan joma riwrega to kendo pod wadhi bedo gi riwruok to kane nyathiwa matin aluongo nyaka wuor be nowuok modhi to dhi oloso ing'eni en ng'ama tin bende to bende odhi owacho kata mobedo gi joge no en nyathi ma bedroom ma Kibera minjono obo dongo e Kibera kanyo e tie babagi to bende odhi oloso gi joge mong'eyo matin nyalo bedo ni owacho to moro be matin ogwenyore ne mar anko ne moro ni gimoro wuokie maneno ka gima nyalo bedo ni noloso magine ne but nyathicha bende obiro mowacho pache ng'eni wan kaka wan Joko Odinga kata mana nyathino ng'enyne odongo e tie babane moburu niwach ng'eni babane ne wuok e jela donjo e jela timang'o moburu ne babane mong'eyo kaka babane mobe oserite moka pando wuok godo ni wuok ni odwa gore gi anko ne kaka jomoko temo wacho cha to an ang'eyo ni kata mana babane ka en mani koro podonge no wach no dhi bete niwach pok wabedo gi saa nyaka nyowa yik kata mana jakom wadogo yiko nyamera mo to e diere no welo biro to ji ywago wan pok waywak kaka joka Odinga pok waywak kata kaka nyithi Mary wadwa ni mondo koro ka wabed gi time mabende wang'e ni en mano nating'eni nyathini be pod ywago wuongi ka wan be waywak ka to babagi bende piny oketo ni nyaka obo riw obende ning'eni nobwoge tho wadgi cha ne litne to be owuotho niwach nyaka oket party osemiyi telo kosemiyi nokokwayo ji ema nomiye ni mondo odhi olos kar party kanyo koro be oreto lemon mondo onde ni oloso ni ting'eni kata mana kamoro amora liel kosegabete to meri mang'eny ji bedo gi tungni wach mar ng'ama duong' kamano kotho kata mana e dalau ka nitiere ng'at maduong' motho tiboneno ka
ywaruok bede kind nyithindo kiang'o. Koro nyo pod oloso magi. Omiyo pok omiyowa time kaka nyithind Jokodinga gi Mary waduong' family mano ginga Jaramogi Oweyo en family maduong'. Koro ne wageno ni obiro to wadhi bet. To ka ne nitie gwenyruok moko to wadhi loso kaka family. Tang'eyo ni wadhi bedo dwol achiel niwach wan ga gi dwol achiel. Gima timore manyalo neno ka samoro wawuok waloso jomoko ni uloso wan wawuok kuom dala ma Jaramogi. To demokrasia noyienwa. Kata man minena kani kata gi joma man godo e ot. Ne wakabiro wacho ne Raila gima kwaneno ni gino. En gima kata nyalo chwanye. Tako ne adwa wacho ni gima otakia ni ibo disagree. To dwoko ni I might disagree with you. But I will always protect your right to say what you want to say. To right ni mawache to wacha. I might disagree. Koro nomiyo wa thuolo mondo wabed ga. To kata mano buru nyathi wano wan jo ratiro wate. Oburu ne jaratiro malich. Jakombe ne nigi ratiro. Kata mana an. To emo miyo wacho ni gini. Ok en gima duong' kaka jomoko ting'eni jomoko nitie ma kodonjo to koro dwa ikelo wa mondo okel. Nitiere mana point ma bende Winnie ne dwa ni mondo okel. To be mondo bende owach kaka dwonde. Kaka do bedo ng'ama nyowuothe bath babane. To neno ka gimoro maybe timore moko ne ka kalong'o. To en gi right be ma nyathi kaka wacho mana ni mondo wachi ni mondo wuog ni kata ni nochwanyo wuon gi kata no oyanyo wuon gi. Mano to kata ka ok ber kata na kita piny. Niwacho buru no te en family figure wa. En baba wa. To sebedo nyaka nene makata Raila nong'e ni en baba. Niwacho kata Raila no en nyathi gi matin manodhiga mondo penje kapok otimo gimoro ko nyalo timo koko penjo buru. Kata manan kata madwa chung kata dwa timo ang'o nyaka dhi mondo penje. Makata nyathi matin no kanitie gimo ywa kata dwa bedo party to bodhi mondo to giloso godo to irango ne kata gimoro kata kodwa chung. Wan timo kama ne family. Ok wachunga ni wawuok ni kora sewuok gele kata ng'ano wuok gele waloso ga. Kora ng'e ni koduogo ni wadhi loso. Koduogo mano buru koduogo to dhi bedo piny kaka familia mondo los weche. Mondo kore kwa dhido time. Pok wabedo gi time. Daktari en matino setere bura Mombasa kanye oseduogo kamae ji opong'o dala nyagem nyaka rit welo adhiambo bende nyaka gine liel bobiro manyamera moro cha. Koro as a family pok wabed kanyachiel. Ting'eni mirima bende pod wan godo. Niwach thogni no ken tho mayot kata kuoma ka jopiny ma pod ywak. Koro parie wan e family. To rowere maparo ni od chama mar ODM chalo ka gima keto gi tenge. Ka gima ok osogi e chama. Mano bentire dieri kanyo ni ywak mar rowere nitiere makare ni nitie kaka owewa oko. Nikech sani wacho ni nitiere tim ariyo. Tim mar Sifuna Babu Owino gi Winnie Gere. Kaso nitiere tim mar Oburu gi jomodong' mantiere chama sani. Mokwongo in go mane? An Adhiambo Kodinga. Ing'e ni Trevor nyaka ne kata Jakombe tho. Asebedo very consistent. Niwach aparo na asebedo chama ni. Ka ok ing'eyo to ane one of the founders mar chama. An asebedo chama nachako gi NDP. Awacho ni ndalo mane ma Ford Kenya to ne pod atin ok ang'e ahinya. To nang'e mani baba wane mor nokelo multi-party. To bang' makoro iwuoke Ford Kenya mwadonje NDP. To nantie. Asebedo gino nyaka tinga nyaka wachopo kama chopeni. Omiyo an one of the founders makata ODM. Ang'eyo gima timore. Kata gima naseng'weyo. Mana kata kana wuok gi bodi. Ma jakom India. Daseneno. Koro gima dwanda wachni ni an kane dwarona. Niwach dwaro ma jakom kata kapod ne odhi India. No wacho ni koduogo to nyalo luongo retreat. Odhi luongo retreat. Mane wadhi dhiye. Ok adwa ni mondo ji okaw situation ni. To ka luwo kata kuom party leader ma Daktari Oburu. Niwach gigi kitungni wa. Wach mar party kae. Nosebetie kata kapod ne wantiere. Kane pod honorable Raila Amolo Odinga mane party leader. To ne nwachen ga ywaro. ODM kae. Nitiere kimiluongo ni democracy gi freedom no. Omiyo ywaruok gi ok gin gik manyien. Kik mondo ji okaw gi niwach koro sani social media odogi to ketogi ka gima ne chon nyonyo onge ga kata mana moko ka to ni bedo ga piny ma ji losi. Ka niwinjo ni leadership mar ODM owuok odhi Manzoni. Wawuok wadhi Great Rift. Ne niwach ne wadhi loso
gimonego wachi, gimonego water ne jopiny, taito wadhi waloso godo. An gadiera ni nyaka nyocha ne kata jatendwa dhiyo, kaka party pok wadhi wabet piny. To an kane wawacho mae, da koni ni an adwaro ni both jogi mondo bedi. Party ni nyaka bede gi joma tindo gi. Ma bende wacho mekgi, niwach gine magin kisasa. Kata jakom nyocha nowacho ni yawa, nyaka kata kwa dhi betie, nyaka waluong Gen Z gi, nyaka waluong youth. Niwach sani gine magibedo gi over 60% ma population ma wan go. Omiyo we must bring them on board. Although wan kata gi youth league marwa, to nyaka wakaw oganda gi mondo kata ka face mineno ei ka gik matimore gi, ineno youth neno ng'ama gi identify go ei gino. Mano to me is a passion. Niwach mano eka party ni dhi bedo gi continuity gi future. Koro miyo ana wacho ni mana mayot ni jogi duto ka ber sama pod wan gi mirima manie gineni, onego wadwa romburu wate moloyo leadership kaka ne jakom timo gacha. Akia gimomiyo ji dwa nowe ways mane party founder wa and leader watimo ni mondo wadhi waromuru wayo out. Niwach wane jotelo to wan monego mi direction ne joma ni ODM. No sani ke dhi kama maji penjo to wadhi nade, wadhi kanye, ang'o matimore, ang'o mawachore. To ng'eni wan party maduong' nyaka grassroots, nyaka malo. Koro nyaka wariw wi jogi te mane dwacha. Nitiere paro moro ma ojende gi biro godo maber ng'eni in ichung' komane. Gidwaro ni mondo luong NDC mondo yier jotelo moko, koso in ichung' komane? An gima awacho, advice mara madachiw, chung' komane godo kamane ni division makoro kelore party kama okadwar. Wach moni ng'ato ni koni, wachalo joma waywayo ma ji obiro lalo lemo. Ng'ato dwa lalo tielo dhigo, ng'ato dwa lalo bat dhigo. Nyicha winjo ka jatelo moro wacho ni gini karach to mondo jomoko jaka ji dhi kode. Mano gima jomoko ma josikwa diher ni mondo party ni osambaratika. An to kane dwarona, da wacho ni wakuong waket odwa mondo bed in order. Nyaka wadhi mwabed piny mwalosi. Niwach kata NDC miwacho no, an asebede party ka kano luonge NDC ne wan koda gi party leader wa. To kara jomoko noseundo kaka gidwa dhi gi lemo ni, gidwa kawo gini, gidwa pedo ginene. Ne wayware Kasarani ma jowuoyi manorwako gine marateng' ka in kama, Men in Black, ema nokonyo situation niwach party ne dhi. To koro sani masani pesa tinde ma pesa fuya ni. Sama jomoko gokoko ni wadwaro NDC, wadwaro sani okadagi wach mamondo wawach ni wadhi NDC. NDC wanyalo dhi. To onge sama wach ni nyaka NDC bed kawuono kata kiny. Mana ni wach koro jakom otho 3 months ago. NDC nyalo bedo nyaka kata December. To ang'o ma warikni ne? Wakuong walosu odwa mondo bed in good order. Makata kwa dhi NDC cha to wan gi chances mag yudo kombe kata mana mwadwaro go. Jomoko wacho ni gidwaro ni mondo ang' odhi bed party leader, mondo bed sani wedwegi moro bitie ni kingpin. An pin nawe ni mar juogi. To sani no chopo ni kingpin ka en bende en elective position. En bi yiere ng'ato. Manjo moko wuok kode ka gima nakuran. Agombo ni mondo wakuong walos gini. Wach kata NDC miwinjo no ok en automatic ni ng'ato paro ni dhi yude kamano. Wadhi kwa pogore. To ng'ama nyalo kata wuok e NDC kanyo ni jatelo nyalo bedo mana gwang' mowuok nwe party moro nono ema koro wido ni kendo odonjo. Koro kaka ng'utimu to gwang' osedonjo dala. Isiro telo mar Dr. Buru Oginga koso? Ana siro tendo Buru. Dr. Buru Oginga mokwongo tende no ok en mana odwaro. Tende no nokete. To ka nokete, Dr. Buru Oginga en mature enough ma en kama entieno, en ma onyalo mako wiwa mondo oriwa. Nitiere role ma daktari play kanyo maduong' malich. Niwach ka onge ng'ama machua man gi that kind of sobriety to gini dhi sambaratika. Niwach ni wan jotelo monego bed ni siro daktari. Kamano ka yiego ni wan jomoluoro daktari, including myself, wan e leadership ni. Onego wabed joma mature enough mondo wa support ten daktari.
daktari sani ok ng'ama onyalo keto ni en motelo otelo nito wan waluwe, wan mwakete mbele kar mondo wageng'e, wati tich monego wati, wadhi wakwe piny, walos gimoro amora, waketo daktari gi koko, wayware kendwa ka e tok daktari ka. Idwa ni daktari mondo ang' yal ng'ane to yal ng'ane, okete gi yalo to gi buche maginene. Daktari onego bed ni e wi telo kaka en, to wan joma sire to mana agidhowa onego wawuog oko mondo wa do our proper duty. Ok wan mature enough to be in those positions to wa relinquish. Niwach kata sani daktari noseluongo mare mar buche mar Central, mama ne munyalo luongo. Bang' Central nitie gimiluongo ni NEC. Mama no to chairperson ema luongo. Ma ane gombona, chairperson onego luong NEC. Mondo wabed kaka jotelo mag NEC. Mondo wawach gik mane giwacho e Central Committee. Mondo wabed aware ni to mae en. Ka mae ke mno wuok godo. Koro wan bende wadwa wuotho kod gini. Kuom jopiny. Niwach gima timore sama lose kodini. Akia kuma jopiny nitiere. Wachni jopiny ma en party ma for the people and of the people. Omiyo jopiny ema duong'. Party ni en party kende makata neno ka wuoda betimo grassroots gi ok chal kamarwa mawuok godo. Kaka wayiere polling stations wa, ingeni nyaka chairman ma polling station ong'e mane ane man chairman mar polling station ni. Tibuo koda ka tadwa dhi donje ward, to adwa wuok e ward, amiyo luor chairman mar ward. Ward bende miyo sub county bende ng'eyo ni wan gi national. This is the hierarchy of this party. Mano kende kata kiweyo mar jopincha mokwongo nyaka wabed able to loso nyaka gi jowa manie polling stations kore kwa chak wawuoth kendo oko mondo wamis ji ni mae wasum pach ji, ok nodhi somo ne ji, wasumo pach ji e kwa duoge party. Emomiyo an afeel ni Daktari Oburu a party leader, to kendo any more support a party leader, and we are not going to go. There's nobody talking about that. To rowere machal ni gimut ni gidwa ni mondo wene gi chama. Rowere ntiere iye kanyo maneno ni gine kaber to nego wene gi chama ni kuro gine. Ntie gimi wene ga ng'ato. Ka giwene gi nadi. Ka gibe gi feel ni gidwaro chama to mana e chama ka gibe girodh ni arodha. Joradara do gibe gi tem mar gino mondo gine ka ginyalo yudo chama no. To kibia ni koro ni gine sama pod eka ne wuon party tho pod daktari no boko wacho ni en machuno ni nyaka chieng to bende onyalo mna dhi to bende rowere go nyalo kata mana yudo ni ka gichung' kode ma gidhi to daktari ema yudo ni kata maybe ma ji dwaro. Omiyo kik ng'ato parapa ni mondo wene gi weni nadi telo be wene ga ng'ato. Gibende gibira to gibende giwacho maggi to gishow ni gin be ginyalo donje gino. Omiyo an awuon it is premature for me mondo awach ni ng'ane madwaro ng'ane wach pod adwa ni mondo walos chama ni nyaka rowere go be wasogie positions e chama ka mondo wabed bura achiel mondi mondo wawinj wach gi magiwacho no. Ka nitie kata kama nyaka loke constitution mondo ketgi, ka nitie kata space man nitie manodong' gik mang'eny ma nyaka pod time party ka kata mana yiero wagi pok nwatieko. Nitie kuonde ma kan na wuok Kisumu wan pok watimo kata county chairmanship, county nominations. Omiyo kata ka wadhi gik madhieke wakene wadhi nang'o niwach gigi pok otiek te party. Omiyo mago te gin gik ma nyaka lose niwe kapok wachopo kata ka NDC. Iparo ni ang'o makelo tulo e ODM ka? En pok ariyo mar joma wacho 2 term gi 1 term kosa ang'o makelo tulo e ODM sani? An wach 2 term gi 1 term ni tan pok awachega ni wachana wuon kata party leader no kawacho na wach 2 term gi 1 term. Pok na winje kanowuok e dhoge mano tadiera manyaka wach makata kane jopiny penje ga to gone to 2 term gi 1 term no takia. Enok nodonjo wacho ni wadwa ni watieg party, walos party wani, wabed kode strong makwadhi kode negotiation table. Ka samo chopo sa 2027 kore kwadhi rango ni to wategno nang'o to parties mage be no wacho ni party mane achiel mane to kata kama mane nitie mane wacho ni party mane nie sirikal mwadhi go to wadhi in a way makata kwa chopo to wanyalo bedo able to negotiate ni wan koro kaka ODM wan wategno
wadhi election wachige ni wan kaeri wan tiere gi gimi luongo ni two tiers of government. Tie government maduong' ma national gi ma piny. Joma wacho kata tuta mang'ono go gin giwacho ni nyaka wadhi adhiya sirikal. Ni wadhi adhiya sirikal ni mane ko baboido pa ni wadhi ariwa gi national wadhi ariwa gi president piyo. But again kaeri wan koda gi county governments. Mago bende another tier of sirikal. Mando be sirikal ma jopiny ong'eyo, ma jopiny winjo ka. Ka warito wadhi kanyero to party ok waloso. Wan gi guarantee wadhi yudo. Kombe kata kaka nwachopo gi governors moromogi. Koso ntiere kaka party moko biro donjo e kindwa ka tema koro kawo governorship. To governor ing'e ni kok wayudo kata kaka party kaka wan to oonge gi control. Koro kata ibed ni sechopo malo kucha din gi minister achiel moro. To governorship to waonge godo. Ing'e ni wadong' ka wahang kabisa. Omiyo to mana mondo iyud kata governorship no. Wod gi kionge gi party motegno. Wadwa support kata e governor ni midwaro no. To idhi yudo ko kata joma luongore ga ni jo independent ka biro donjo makawo governorship. To sama independent okawo governorship is a very difficult situation. Joma neno kata Miruka. Nyako bed ni at least party ma popular ma jopiny ohero cha mudonjo godo mubedo godo governor ka kata in bende nigi kwe e rito jopiny. Nitiere jomoko e chama kama wacho ni saa oromo mondo gichak goyo mbaka gi UDA gi chama mamoko e wach mar loso sirikal higa mar 2027. Saa oromo koso gimonda ahinya. Anta paro ni kipenja chunya to aneno ka en omondo. Wachme mokwongo kata kaka wadwa dhi loso kod jogo ng'eny gi kata manan ma wacho ni ane one of the pillars joma nochako kata party ni. I have no idea mar gik midwa dhi wachi. Ma iwacho ni dhi wachi niwach gigi koko ineno musomo gi maber mubedo kod gi okil kama loka ka piende giri gi ganene oluoch giri Anton giri to ge mang'eyo madongo mag party ka gang'o ma chambwa ga gigi mu chambwa ni to gini mwadonje ni wanyalo donje ni wuok bende yotie to be kwa donjo chon ing'eni sami donjo gimoro chon cha to richo ng'eni ber no be unyalo wacho ni ko neno ber sami neno ber ni to mana joma no odonjo ka ema neno ber to ber bende samoro nyalo bedo ni richo cha be koro nyaka ikaw richo mar ng'ami dhi riwri gono bende nyaka koro timni nade nyaka iting' koro kani seriwori makata richo go dei wuod wegi kaka koro iwuog onge ni wacho osedhi riwri to gino wacho ni in koro kinyal wuok to en to mare maloso cha to wacho ni kok odwari to nyalo riwre gi chama moko to wuok koro miyo gigi te onego wabed kaka nobet mane neno mane watim gi Kibaki mane mar Kibaki mane Kofi Annan biecha machacha ne ji biro tete ma in fact ji teno odak mana Nairobi ka joka wuok Serena to kose wach ni mae idwa notim to ji bedo piny ji dhi loso and everybody who was useful mane nigi talent mora mora to kata manich neno ma lawyers biro nyaka nyamin senator governor sani ma ng'anene Oda Kilonzo iluongo ni Mutula ne neno nyamin gi giri ka joma ne wuok ji te wuok party obed ngata ji ne loso kaka koro wadhi e court to wadhi timo ne gin joma wuok ni wach chuny sani kwadwa dhi kik wadhi gi ji abindu gini nyaka lose mokwongo kata ka wadhi time kata mana ni wacho ni wadwa dhi time kata mana weekend governors nyaka bedi awinjo ni governors wacho ni akia kata giseromo gi party leader nyaka giromo gi party leader ji mondo winjre MPs bende wadhi adhiya mondo ji winjre to jomiluongo bende nyaka miji chance to kama bede ni kan ji wadhi meeting ni koro ji dhi no ta winjo ni onego ben team meeting moro weekend to ji odhi ni ji dhi winjo to kini mano party ni koro losre ni machkara jonek poko lose gin ji te nyaka winjre kaka party meeting ma weekend ni udhi mane mi wacho ni nitiere meeting moro weekend meeting ne nitiere moluong weekend gir party to koluong to wadhi adhiya to en mar party moyaw ni en open ne stakeholders te koro kapani en mar party as such en mar stakeholders mondo dhi discuss to ka gise discuss koro ka ji ochako bede kaka party no chanta feel ni neko nego rom ai to kata kaber to
governing council bende rom mondo koro po wuothi e achiel gi gima wachogi eka wanyalo bedo gi achiel madhi ne jopiny to jopiny be nyaka wadhi e taono nyaka rom gi jopiny ma miluongo ni japiny sani loso e news e kanye kiromo kodgi gikia gima timore. We must inform, this is a party mano chaki ideology kata mar KPU to kirango thread makaka gi osedhi te nyaka Ford Kenya na Kenya en ni party nitiere to kisomo kata gima Raila Amolo Odinga ne owacho very clearly ni onge rachne ni jowa nitiere mantiere e sirikal kata kidhi neno kata mana Trump nitiere gi jo Democrats e sirikande mano kungisi jo Democrats pod ok gin jo Democrats to Republicans gin jo Republicans kata dhi mana England Labour nitiere baba to kata mana jo ginega conservative bende nitiere ministers moko magin kon to kokiso ni koro party ni Democrats nolokre mariwre mabed achiel party nyaka beda gi distinct features but kila party nigi ideology mare gigine mar ODM and very clear this for the people and olose gi jopiny and for jopiny to chakre gi jopiny noche momiyo chakre gi grassroots onge election minyalo timo ka kokichako gi jopiny mar party to ai to biro nyaka malo to joge mineno ka chairman ikelo wadhi go gi meeting kata NDC ma jogo wacho no to NEC bende nitie representative manitiere te NEC ng'ut party te en wi party പക്ഷേ en mo riembo party magi mana mono konego timre ni neno ka jouda nyoromo jouda kanoromo nyo gi NEC to gi president margi ma en party leader to gigolo statement magi wacho ni wadwa ni walos odwa mobed in order ka odwa ni osebedo in order kore ka wanyalo wuok mondo koro awach ni wadhi riwe gi party moko be ok ne giluongo ni gi ODM kende gi party moko to wadwa ni watim primaries magwa kae to kwasewinjore te wadhi bede gino onge rachne to keda doka somo gazeti moro ka ni kendo gin governing council meeting gi president gi status on Monday kata ka wuono be ne giwuogi wacho ni gin giikore mar bedo piny gi jo ODM lakini giwacho ni gin kaka to giloso kaka NEC kosa giloso kaka to giloso kaka governing council eka dhi romo onge rachne ni giwacho kamano nyocha mane giwacho mane giwacho ni pod gidwa timo primaries magi tiekre magi los odgi in order wan ni wa lose jatendwa maduong' ok en gima yot because vision ma jakom gimoro amora onge ng'ato kuma kama diwuonde ni nitie jatelo moro mane nie bath jakom ma bende ne gini ne en gir Raila Amolo Odinga to wan wate kata kiyo jiloso wan waluwo wach gi Raila Amolo Odinga ka koro to wadong' orphans adier to ka wadwa bedo kamano wadhi wabedo piny wayuak to koni osemiwa daktari bende koro hoyowa kaka ginene to wawang'o to koro wachomo uru direction mane but ok obed gimoro ma jomoko abindu mata wacha to dwa ni mondo gin magiloso gi daktari no to daktari be giketo e lwenje moko ne mag daktari awacho ni party leader obiro oyudo ka wan ananina NEC ane leadership ma party ne wasechako ga gwindore kosin pok ni winjo ga ni kane wacho chon nyisa ka ni Sifuna nyaka mabende moko nokete mana ni nyaka dhi madak kome mochungo loso ni kuma Sifuna dhi onge ene ma duond party magima Sifuna wacho mane gima wach ma party koso ni winjo gin to machacha dongene pod jakom kata ne nitie ma en mano wacho ni koro tieko to udhi luongo koduogo ka loka thieth to udhi luongo mondo adhi e retreat mondo ji otimne nade jowuothe ang'ono ni wacho dwa notieg party omiyo gik mineno matimore gi ne gin ga tie to daktari temo mberne mondo bende otim nade oket mondo gik obed gi kwe mondo wadonjie gimoro but ananeno ni riembo gari mondo wadhi piyo it's not going to augur well with the common wananchi manie ODM babeda beda piny to wabedo jadiera to wamiyo jowagi direction to wadhi achiel e party kae nitiere joma neno ni tungni mar party ni ng'eny ne wuok e familia maru mabe nitiere jodong joko wak gi jodolo moko mano wacho ni gibiro bedo kodu piny mondo go mbaka nitie tiende kusuma to dhi mana loso mano onge tiende ni wach ni ok aneno tungni ka nyaka wuoro wuok wacho pache moro to daktari bende nodhi gi wach party cha macha nyaka wuoro en tungni mane
mane kama udogo buoga go ni kata kara nyaka joma tindo go ok nyal loso ok be no loso to kapo no wacho kamoro no ko uneno no oginene wabo loso ka family tano kaneno gima ne nyaka wuoro wacho kacha ma to wach ni tungni wawe mondo joma oko geko wacho gik moko wach kanitie tungni ei party kae an pok awinjo ni wan joko dinga mokelo tungni wang'e kuma wuokie pesa mang'eny michiwo tiwuotho go up and down to gi rikni ni mondo atim gik moko gi e tungni wawe kelo niwach wan kata kawuone kadonje ginene mabe jopiny mang'eny kamina nan driver bende an gi joma represent mane wacho to wan to nyaka wuor mane waoro nyaka maloni dako winje duonde be mo mineno ka wuok abiro koking'ega an ja siasa bang' kan nasebedo Nyar Odinga naduoga bedo ja siasa koro miyo kagolo ni kata opinion nagi ok apar nagolo ni gin machan Nyar Oginga ni koro na cha onge wiya moro matin an gi wiya tan ga gi pacha to pacha no ema wacho nini wini gi wiya ni gi pache ok ni Joko Odinga ni ema kelo tungni mano would be wrong onge kama wasedonje waonge kata mana gik mang'eny miwacho decisions miloso malo kage waonge koro wanta wakelo tungni nade waonge meetings mitimo kata manyo time central committee go wana waonge to daktari to party leader ma en natural ni nyako bedie koro ko wacho ni nitie tu chalo ka gima koro koso daktari ma kelo tungni to okel koro ana feel ni wawe side shows mondo wawach ni ang'o makelo tungni nyalo bedo ni wuok internally e kindwa kaka leadership koso tungni nitie ng'ama bende konyo joma konyo mondo okel tungni no ng'agiri makonyo medo tungni ana apenji makelo pesa okin ba apenji ni adwa penji pesa to kaneno ka ng'eny to akeno wuok treasury akeno wuok kanye ene budget wach pesa mar party to pok omiwa malong'o an abete budget committee ma Kenya pesa mar party pok aneno malong'o matong' awach ni ng'eny to pesa to ng'eny pesa to ng'eny to mano ok en tija mondo ang'e ni ng'ano makele awacho ni nitiere kaka nitie joma feel ni gin kode gikwaye to gimiye ji to mano pod kela mana gimiluongo ni 10 point agenda ni wach kata mawarikene kwadwa dhieni wan kanye wach 10 point agenda 10 point agenda pok wawacho kata wachne to machume ni chuny ka jakom ni wach 10 point agenda ni kinene en ochal gi ethos gi gine mag party wane gik ma party wani ochung' for e gik mane jakom gira pano kete 10 point agenda cha obed corruption obed human rights obed gimara mara nyaka opulence nge opulence mane jenzi wagoka ni ena chopa mang'eny 10 pesni mang'eny 10 rwakruok malich to en ng'wech maglich to japiny midhineno cha to kech kae makata kako timre ndara onge mago te ne nitiere 10 point agenda wan kanye gi that 10 point agenda kapok wawuok sani mondo wachak wacho ni wan wadhi riwore e sirikal mapo emane wamiyo tas ni to wadwa ng'e ni 10 point agenda dhi nade aneno ni kwarikni ahinya to wadhi koso laini dwa kawo time wakudore wabede kendwa kaka jo party wawinjore kendo wawere party duong' maloyo dwachwa an abuoga kaneno ka ng'ato nie party to koni Ruth ok dwara an ok adwari nang'o an gi joga gi jooda gi joga monego bed ni adwaro ok en about hera kata ok adwari to nyaka ti kodi for the sake of the person manoketo wa kanyo mwananchi wawe selfish needs wawe hera mar ng'ane ohero ng'ane ok dwar ng'ane jomoko ni gin wuotho kanyachiel ni gin giluwo ng'ane moko luwo iluwo mana japiny manokeli an ng'ama hero naluwo en ng'ama nyomiya kura momiya chopo kama ntieni manyo yiera party momiya chopo ka an driver I work from grassroots tasebedo kae kata kaka founder taneno ka joma nyodonjo nyoro dhi nyaka central committee to nwach ne wan kata gi jakom ok anyal laro bedo ni githuon e central committee de be ni ber to wan jomo nego bi ni wantie kata central committee kanyo ka wadwa ma oburu ok ibi winjo na laro anyalo mana kone ni koopta monda bi kanyo nwacha sebedo e system ni monda bende akonye gi advice achiel kata ariyo to kanyal koni an kora be nyaka keta na rom to wan gi joma ko manyo donje party ni nyoro
ochikore ni to en kore en kucha. Iparo ni ng'ani samoro be en gi chuny mar rito pati ni, niwach ing'e ni pati dwaro chuny. Andalo moko nachung' e pati ka imiti mayani machopo madhi governorship be one of the women manokwongo chung'. Kano chopo kamano olanda nyaka gi jo nation. Mowacho ni Ruth moloyo Kisumu fair and square. Kana chopo ka nokona ni mona step down ne governor Raguma to miya deputy. Na ywak e mbele kamera kidhi rango kae ibone jo TV sama na step down kana ywak. To nokawuok e party. Nadong' e party ka. Adoga bedo kanyo, madoga serve as deputy governor, madoga wuok kendo governor, madoga bedo director. Pod abeda party ka. Aneno kaka ichiwo party chiwo ne tickets santo abet mana kanyo. Kata manya chung' anya konan kikumia direct ticket. Wes nange direct ticket ne dhi nega. Koro ndawache anadhi chung'. Ili wacho no migo nikech nyamen Raila. Nyamen Raila. Nadhi machung' mayombo. Kisumu. Machalo mar party mar IEBC no. Koro miyo Trevor party dwaro chung'. To party dwaro loyalty. To party dwaro jomong'eyo ni they put the party first before their own things. Koken mano to wadhi gore jimbo gore kan ji laro ga koni sani self interest duonge igini maloyo dwach party. Nitiere gima nyocha Raila gone sei mogik ma ink pod apani pod okotwo malongo ne moyu. Tang'o mi jogi dwa ignore kata mana Raila ithone ka e wache moyu. An mane gima dawachni ni waketuru party moko gino lit na Trevor. Be momineno kana wuok. Onda wach pacha to monda wach ne jo wanyaka duto ya ODM. Araka mane wabeduru piny waloso odwani. No to wadhi kuja kwa sambaratika, wadhi kuja ka jomoko chunygi lit, jomoko ywak, jomoko ginene to japiny ni to be mwadhi kwa kia kata chunye. Wakien japiny to koro dwarango. Owuothuru nyaka Mandera, kamara ODM ni to the whole country. ODM poken gir Nyanza, matong' wadole mana nigi mara bura mara wasedhi Nyanza to wacho ni koro Nyanza kanyo waseyiere koro wan wadhi uru mbele. ODM en mar Kenya mzima. Idhi chung' governor ma Kisumu. An. Daher mondo iwachi kaka dhi chung' to bende chung' ok dhi tama, wach bende an man qualified e chung' Kisumu. Kana oselore nasebedo deputy governor, an nasechung' governor mabedi na yudo. Onge gima nyalo tama. But ido na dhi chung' gi party mane. Okikuong kata joma wacho ni gichung' into koso gin gi party gi moko matindo tindo maging'eyo. Magidhi go. Wach ka en ODM. Wakuongo lose uru ODM. Mondo wayware e ODM. An pod lit na kaneno ka sama pod wayware kata jomoko to pod gin gipong' gitimo campaign gi party. To party to ringo dhi. Party okay dhi yombo waka. Party dhi kanyo. Anakia. Ka warikni. Ka warikni mwadonje gini. Wadhi sambaratika. Koro anadwa ni wa consolidate. Mondo paro bede achiel. Eka wadhi bedo dhano. To bende Trevor be adwa mi nyiero na bende gik ma kodi keta go motegno. Adwa ni mondo mi nyiero achiel kata ariyo. Party ma ji ok gore. Kata ini wuon iwuok aya. Siasa Wini party ber ma ji ware interest. En about interest bende to en about giden. Koro yuarruok ni. Mar ODM ni. Samoro kena kanyisha na wan Mombasa tangiso jomoko. Nikiwacho ni siasa gi jomoko donjo kae. Makoro buru to kito jogi jin. Kako ng'eni mane mit bede party. Ndiye na en bodo mna chung'. Oseko ni achung' gi chama mar ODM. Osebiro gi joge makoro rakore ma odono nene no bo chop. Mano bende mit party samoro. Party moling. Majiogo e sude to lingo bet ni bende mit ne oge. Koro miyo samoro bende tungnigo. Koken maketho party. To gibeyo gabe en wach opinion moyiende jino bedo ni demokrasia man god ni means ni at a certain point nyaka yiene ji mondo wach pachgi
kaka Raila Amolo Odinga nowacho. I might not agree with your thoughts, or what you have to say. Yeah. But I will swear to always stand by and allow you to say what you have to say. Ngeni teka ni mondo yine ngato loso. And I don't have to agree with it. Tibendi ngeno kancho na agree go. We can agree to disagree. Okay. But mano kongiso ni okwane chama chiel. Okay. Nika Adhiambo wacho, to koro kinyo ni Adhiambo koro kodwar party. Adhiambo koro ginene, ni Adhiambo koro wuoge party. Ngane ni kata mana freedom of association. Koka ng'eyo pach ng'ato. Koka wuok adhi aloso gi group cha. Mokwongo kata wanja komne oroga, jasigu cha midhi bete diere. Koro kodo yangu nini Raila Amolo Odinga ni ngama racho ko tugene nani na we party. Awe party no chung to mbaya. Imi itima imi anyo ga we party ni. Ko bedo gi dugo chen chako mi ngene ngacha to ka ber. Lo sie mondo oyudne kata mna chairman board moro. Wacho ng'ato to kodwa no timango. Waringi. Ane chande be warangie. Wacho ngamo tegno ka ngodhi to dhi gi jo amoko. Kigo koko ni onge kande kata Sifuna no kuwuok to wuok gi jo moko bende kore ka mondo wadogo build man to bende okay about ni ji mondo wuogi. You are looking for numbers in a party. You are not looking for division. And ji wacho kana Adhiambo chunya to kler ga sate samoro bende achwanya maber lakini kata ka sechwanya ta dogo ni aisuru. And about me, concerned about a bigger picture. Okay. Mane gima duong ko rango moloyo. E loch mora mora. Nyaki bed ngama bende willing to concede samoro. E kiwende jomoko bende nyalo wacho. Ok inyal bedo ni riek sate. To in ming'e sate. To in miber sate. To gimora mora en about in. Mano iketho chama. Bende jikoro rangi. Ana gima jasikgi. Okay. Niwacho gine kimiyo gi time bende mondo gibe gidonj kata ka koro watieko wach miwewago do jopinye nang'o ma pod nigi tungni moro e pachgi ni to gini dhi bedo nang'o to mogik bende ODM nyalo chungo president kine higa mar 2020 ng'eni chungo president ok en gimoro ma duong' ma ni emonego ji wach ni wabedo kata mana gi coalitions an ng'eni gima awacho ni coalition kaming'e ni in gi jogi motegno ming'e ni udhi donje kata kana wawachi ni kata mano timre 27 cha ma wadonje sirikand cha ing'eni ne wang'eny gi MPs maloyo telo mane beti and what happened Trevor ni decisions mang'eny man gik mano adwaro ne dhi through aito wan kata gine ne gi chairman mang'eny mag committees so in fact although kata jakom duo ket kan obedo nyaka prime minister but running the country ne gine wach ko ne ji check and balances wach kata opposition ne ngi kombe moko to kwa chopo kama wadwa wacho ni wan koro kik wadhi kaka wategno as a party gini whatever coalition you want to enter into then you what are you going to kata mana ye kasha uonge gi chairman mag committees uonge gi governors malongo uonge gi eni koro una jomoko mani wan gi mawalaro sani kaka neneni jilaro ni koro kan wasi wadonjo kanyo to wabede gi minister boro kibedo gi minister saboro to piny kae tuonge kata gi governor idhi implement gigo nade idhi in kata kaka minister in gi dwal ginene nyaki bede kuonde umabu wuokie to mondo miu kata mana mondo udhi wach ni udwaro gi kaboro ka kin gi MP ariyo ni ma ODM modongo ni wach ni use weekend yourselves ngato duogo dhi e party moro kaka party ko naneno ka wuok mathindo mang'eny gi mabenda ken gin gi wuok kuone koro unu kaka ODM modhi dong kang omiyo aneno ni presidency as itself Raila Odinga pok nochoyudo any presidency but because of tione jopiny and no loyo ga kata obedo ga to ni jopiny ne yiere gacha ne ngi what you call legitimacy ing'eni legitimacy kisebedo godo legitimacy wacho nango gi dholu
en kaka bidhruok kata ratiro. Ne gi ratiro bidhruok ma jopiny ne orwake kendo nong'e ni owacho duond japiny. Gima important ni are you talking gi japiny ni? You understand? Raila Odinga ne chane emochungo gik moko ni Gen Z te mane obedo be momiyo nonyalo donjo kata mana e coalitions manodonjego mondo okony mondo kik joge bende dong oko. Omiyo an ok an adverse to saying we would have talks with any parties or whatever kwa chopo 2027. Mano be ok gima nowacho. Wach mani wakuongo wabed motegno. Makata kwa dhi loso to loso dwala achiel. Erokamano. Mano wach mogimiwa godo japiny. Awacho ne jopiny ni wan to wan building mondo watinu kendo wadwa make sure ni waloso wach party ni and adwa na wachnu ni an jatiju kaka an Ruth Odinga to lob Raila Amolo Odinga wadwa to gi oburu ma nyathi ma bedo chung gi joko Odinga te to gi jo party machano first and foremost aja party daher wachnu ni wabotemo berwa mondo wane ni party ni wadwoke laini wakete maler waloso kode gimoro makata kodhi mbele to odhi mbele ka wane achiel gi jite and party is important and party or matter and ODM and ODM slogan en tuko tayari. Erokamano e jamano jaod bura ma Kisumu County me Honorable Ruth Odinga. Erokamano nyako mu kodwa mbaka kawuono pod watimo medo timo mos kod lalo jakom ni familia pod nigi lit chungi pod walimuno pile kendo pod wabro chung. Erokamano. Mane kama we chenro mar buch jopiny. Erokamano ahinya jikwara mondo kuom kete kae ndi an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa unind maber. Erokamano ambe nyinga Nyakamami. Nyakamami. Erokamano ahinya Nyakamami.